Ageno ni riyo maber jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. En ga morna mar bedo kod odiechieng' wago mbaka wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Iluonga ni Ruth Otieno. Amor mokalo ni wendo wa kendo daktari wa osechopo e studio ka. Yena mondo mi arwake mondo mi onyiswa ni nyinge nga en wod kanye. Olunye weche mage kata doko ni ok en wendo ahinya mabeno osewacho. Nyochal kaka achiel jok matiyo Royal Media daktari machiegni. Kamano Ruth kuom luonga mondo wakonyo ganda. Nyinga iluonga ni daktari Dennis Miskela Mbega. An uja kachika bodho paponditi e sikul tolo kanyo. Lakini Nairobi kada tiyo kaka daktari ma ochung' e weche mag thieth mag joma mine. To bende atiyo e riwruok mag daktache Kenya ka KMPDU kaka jalup jagoro. Koro Nairobi kae atiyo wan gi clinic wa Upper Hill. To bende atiyo hospital ma Kenyatta. Sari kona kao ne break I focus on practice ma Upper Hill. Kamano. Amor mar bedo kodi Dr. Miskela kendo wadokero kamano ni sasa mwaluongi mondo mibi goe mbaka kod oganda tichopo ma okoleo kendi puonjo oganda wa e yore mopogore opogore. Dwe mar adek en dwe makende kaka wanyalo neno e screen wani dwe mar adek en endometriosis kata endometriosis awareness month. Maa en chandruok mathoro mako joma mine kendo amor mokalo ni daktari wa mama, rafiki wa mama ema nitiere studio mondo mi onyisa wach mar endometriosis kata inyalo luonge ni endometriosis. Yudo luore kod kama no puonji e somo. Daktari, kapok ang'iyo dwe mar adek kod endometriosis en ang'o? Amor ahinya ka watimo shoni kawuono ang'eni ndalo kono wasegweth matin. Lakini kawuono ge gen awareness of tuoni ber kwa temo wache ke tuoni en tuo machando jogo mamine mang'eny gi nyiri mang'eny e piny mangima. Koro endometriosis en tuoni ka ng'ama miyo kata kama nyako ochako dhi e dwe. To sasa ma en e dwe obedo gi rem. To rem ni biro nikech od nyodo. Nitie gi lining moro nyaye moro ma ona normal ka chuch makare. En mana ni en cells kata tissues go. En mana e nyodo kende. To magi tissues gi ma ka ng'ato dhi e dwe to neno kaka ng'ato koga more mondo giwuok kaka chalo dwe, remo mar dwe. To ka tissues gi kata rigo gi odhi oyudre kamoro amora oko mar od nyodo. Onyalo bedo oyudre e tong' ma oko ovaries, seche moko onyalo yudo ka en e pelvic area, seche moko bedo ka entiere e lungs, onyalo bedo kata mana e brain. Koro depend kaka ino ka picha ni oketne, ino ka koro wachuka asiem ni jopiny. Lining ni ma en od nyodo ma uterus. Kaya ma nyathi donge. Koro ka ng'ato okogamo remo, ka ng'ato obedo fertile ma ogolo tong' kae mar gamo remo. Kogamo remo to lining ni othicken gande mondo ka ng'ato gamo remo to nyathi donge kae. Obedo mapek. Yes, obedo mapek. To ka mako ich to remo no ni wuok kaka dwe. Iluongo ni endometrium. Yeah? To tissue ni seche moko chuch mar dhano odhi oyude oko mar kae. Chuch Nyasaye obedo mana lining mayeni. To ka koro kae en ok obedo kae, obedo kuondegi. To siko neno mbele od nyodo kae nitiere bladder mating'o lach, to kidneys be nitiere. Koro ka en oko mar kaka en oko no, mano endometriosis. Kamano. Ma en lining mar od nyodo ma odongo kata ochuogore kuonde ma ok en od nyodo. Onyalo chuogore kamoro amora, onyalo chuogore e dag tong', onyalo chuogore e tubes, fallopian tube. Awinjo kiwacho gimoro kanyo onyalo chuogore nyaka e obwongo. Tiende ni onge kod limit, onyalo chuogore kamoro amora. Onyalo chuogore kamoro amora lakini thoth ne ochuogore e pelvic area. Mangiso ni kama od nyodo nitiere oko mar od nyodo no kata e bladder. Ni od nyodo e chuch dhano en ni mbele koni nitiere bladder kata kama lach chokre godo. Odag lach mbele koni. To toke kocha nitiere ombicho, intestine, large intestine ma cho maduong' wuok godo. Koro ka en area no that around moluoro od nyodo gi oko e ka ni pelvic mane mo obede most of the time. Kamano. Higa ka higa dwe mar adek piny ngima hingo odiechieng' ma kawuono kata awareness mar chandruogni e mar endometriosis. Daktari moro nyalo nyisowa ni thor wach mar higa ni en ang'o? Thor wach en ni watimo create awareness mare ni kik ibed kichandri kiling. Watemo ng'iyo so jogo matino kichana ka nitie nyiri mang'eny ma ng'ato chako dhi e dwe ma yagi na paga adek ne class auchiel kata class 7 kata class 8 e secondary to gikia wachni. Ko nyathi ma dwe ka chako en rem mang'eny ma mun kata dhi e class. Koro create that awareness watemo kero ni kik jibe ni inyori tiling. Bed mondo ng'eni nitie tuo manyalo bedo kelo problem no jogo mamine when period and kick cramp like you feel pain that period is a normal thing. But the normal part to deal my excess chabende.
kamano. Mathoro wachiga ni en let's talk endo kata wawuo wang'eni chandogni nitiere chandogni nyalo kelo midhiero mopogore opogore rema makagi kacha seche mang'ama nyako kata ng'ama miyo neno malo thothne iwacho ni inyalo wach ni en normal to kodhi saidi kodhi ahinya to nyalo bedo ni nitiere kod chandruok mar endometriosis. Daktari osepimonwa ka ani endometriosis en lining monego bed ni nitiere ei kar nyodo owuok mochogore kuonde mopogore opogore ang' nokel chandruok matamre gi nono. To en ang'o manyalo miyo lining ni kata endometrium wuog kamonego bede mochop kuonde mopogore opogore kanyi kuma nitiere daktari? Ero kamano. We are tuned up. Gima kelo endometriosis ni mang'eny ne sani pod ok ong'e maber ahinya. Mathoth wacho ni unknown causes but nitiere mbaka mitemo wacho nyalo bedo ni thoro wachni. For example, ka en ng'ama miyo ma ka nonyuole to seche modhi e dwe to iyudo ka jomoko iyudo ka konyruok odinre. Ko periods gi accumulate kae. Kosechokre kae to nyalo bedo ni period gi moko leak to wuok koni. Yeah? Koro cells gi moko be manre mono wuok to nyalo bedo ni wuok to bedo attached or retrograde menstruation. Yeah? Mane theory mokwongo mitemo wachi. Mane yo ni bedo ni bedo ringe remo. Ntie oseyud ni familia kata family mane ka ng'ama miyo nigi tuoni. Nyige be nyalo bedo gi tuoni. Koro ntie genetic aspect mano bende mineno ni ntie nyalo bedo ni kelo problem. Mara adek actually there's some theory morning maybe ka chwech dhano bedo ka cells gi wuok oko mar od nyodo no to immunity kata mana cells kata mana nguvu mar fight this rateke mag del nyalo bedo ni ok ti maber omiyo cells ko wuok oko ok nyal bedo destroyed. Kuro but the most important theory mitemo wachi ni en ni remo dwe kodhi o flow backwards is the most common cause. Kamano. Ko flow backwards. Yes. Ka onego beni wuok to ko wuogi yes. Koro ka gimodok gi chien yes. Kae to cells gi dhi to chwogore kuonde mopogore opogore yes. Koro pimnwa seche modhi mochwogore kuonde mopogore opogore odongore gi kanyo cells gi ngima gidongore gi kanyo koso chwogore kae to yes penjo maber kaka nangisi ni lining ma od nyodo no ok en ni gima dongo sate en odongo based on ni hormones kata ma chemicals mag del ma bedo lokre duka for kwa mfano ng'ama miyo seche ma bang' dwe ko chaka kosikre dwe ni to nitie hormone miluongo ni estrogen en ko chaka miyo cells go chako multiply kendo lining kae ki prepare ni ko chopo tarik 14 ndalo 14 tinyalo gamo remo ki ovulate kata owuok koro hormone ni seche motie lining ma iod nyodo ni to ka ne oyudo cells go bende oko mar od nyodo to cells go bende chako bedo madongo emboti yes o chako tiyo bende ma seche ma idhi e dwe mwisho wa mwezi kokigamo remo to gibende gi bleed ibo bleed no to kelo inflammation kata ko dendi chako chamo neno ka gima en germs kata man chilo koro inflammation chakre to koro kelo rem miyo koro remcha chalo ngata kata seche mi wang ki wang ka pi wangi kata gimoro wangi to kaka kanyo kuodo jako chwero pi ni inflammation ko that is same thing matimre ka en outside the uterus yeah ko ere mini ni yuka kaka to die dwe no kamano nikech odongo kamoko nego beno donge en bendo donga ko ikore ni samoro inyalo gamo remo kama intiere no en bendo ikore ni samoro nyathi onego beni chuogore kanyo gin cells go gin ni endometrial cells gin cells ma kit gi en ni ka hormone ma estrogen cha odhi kuomgi to gi react by dongo natural kaka no chuegi neno whatever they are kata ko beni en lungs to ka i prepare mar dhido to they enlarge kendo ka immediately ni breathing very difficult you have shortness of breath you can give me thong so depending on wherever they are you kata ka ene bladder kata mane mfuko mar lach you ka ka lach ne giremo ka ene no bikara ni ene large intestine kata mana onyombich you kata ke dhi oko ne giremo ko depend kama entiere emabongisi ranyisi mag kidone. Gima mako dhoga nyako Ramogi Ajwang' mana kaka daktari pimonwa ni onyalo chuogore kendo onyalo dongo kamora mora. Kaito seche modongo kamora mora seche ma hormones gi wuok mondo mi iikri mar dhi e dwe to en bende oikore kama entiere no beni entiere obo beni entiere nyimbich madongo nyimbich matindo bendo chope beni entiere e daglacha beni entiere kamora mora monyalo beni entiere kanyo bende seche ma idhi e dwe no en bende ochwer kama entiere no. Daktari wathoro ga bedo kod akeni mano tang warit kwa ng'io complications mag endometriosis kata kamano lerna ni chandruogni ng'eny marom nade? Chandruogni ng'eny kendo ng'eny moro mokech ki kata ka ipinyo jopiny
gibo ngise nitie ng'at mamiyo mong'eyo ng'at mamiyo kata nyako moro ma ndalo modhiedi to en remo ma okiano oket pi maliet bute to okiano omony basko pan to kendo nyithindo mang'eny almost atamalo 30 mok dhi e skul nikech remo kata mok dhi kata tich nikech remo maluwore gi dwe emomiyo nyaka wawach nikech en a very common thing to most people suffer in silence winjo to nitiere bende gi symptoms moko miseche ng'ato yudo ka simba oromo gi ng'ama dichuo kata simba gi oromo gi jaode to winjo remo to kia koro ng'eni ubet e familia ka dichuo wacho to ok ong'e gimomiyo mamani is not very keen mondo romo kode lakini en pain seche ma giromo mano be nikech ineno ka entiere around a tok uterus kacha ineno ka mae the kar nyuol kanyo koro pain on the anything pressure of the pelvic area kelo that pain ka entiere e daglach seche ma ng'ato dhi layo owinjo rem ting'ise ni infection to munyo antibiotics ok rum seche ma ng'ato dhi e cho to ka owinjo rem seche ma odhi e cho ineno to kata gi severe cramping ma kidhi to inena cramping ma ikiani timre kata monyi ng'ato to yath ok konyi yeah at that time kaka nitiere I'm sure nitiere some celebrity manong'e mane ni kode obo ma en no kunyal yuyo ma odhi loka motemo ng'iye ma finally nolalo ngimane nikech en cells no dhi to attach lungs ge obo masasa ma odhi to terrible pain kinene ko simukine ko bio owete kaka gima grey no mano ovary kama tong' wuok e dwe ka dwe mondo olos nyathi onyalo bedo kanyo mo ket inflammation malosa nini kata adhola kata obed mbala moro ma tong' ok nyalo wuok ma wuok e tube ma igam remo se mo odhi obed e tube kanyo ma odhi o block tube no ma tong' ok nyalo romo gi kodhi mar ng'ama dichuo ma ng'ato ok nyal gamo remo koro en gi main complication ma anytime ma in gi problem e gamo remo ka in gi problem e pain moro amora ka in e dwe kiromo gi jaduong' kata ng'ama dichuo kineno remo e choni kata kinjo pen kidhi e chon kinjo pen kidhi olo pi magi nyaka idhi ir daktari mondo ong'e ni bende en endometriosis which the symptoms are varied jomoko nyalo ni gin gi hola ma en olone ma en go seche modhi e dwe jomoko bende nigi stress gi anxiety nikech remo ma in go seche midhi e dwe cha koro ka ng'ato ka dwe chako kata bia maybe 1 week to en ng'ama depression cells midek nikech ong'eyo kit rem ma en godo seche ma en e dwe no koro ji biro mopogore opogore Jibiro mopogore opogore onyalo biro kod ranyisi mopogore opogore gima daktari owacho ni obiro kod complications kata luoruok mopogore opogore onyalo chopo nyaka e oboeni onyalo chopo nyaka e daglach onyalo chopo nyaka e daga tong' makoro tong' ok nyal wuok maroma kod kodhi mag ng'ama dichuo ma imaka ich onyalo mako fallopian tube makoro oblock odino maka kitimri onge debede ni magi gin moko kuom ranyisi makineno tinyalo chichre matamre gi nono itemo manyo nyathi to kinyal kod weche makamago yenwa wakaw yoyo ka waduoge kidieny mar ariyo wadhi ng'iyo ranyisi kachiel kod jogo kata joma mine mathoro bedo kod chandruok ainani kikisud kata matin. Our big dreams start small. And with every hand that lifts, every word that guides, these dreams grow, shaping futures, changing the world. To all the women, you are the wings that make our big dreams fly. Happy International Women's Month from Royal Media Services. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwa jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo. Kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jawala ok nyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu.
Tich Ang'wen ka Tich Ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Ano kaero seher no kata matin. Nitie chieng' mora mora ma seher no osega chwanyi. Iyo osega wang' kodi. Osega goyi. In wachna. Onge gima rach motimona. Grand prize won! Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Dial *811*415# to get ungamo la dhambi. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wang'iyo endometriosis kendo wacho kacha ni kikiling wadwa ni mondo mi oganda owinj ote ni makapo nono ni ing'eyo ng'at manyalo bedo kod chandruok mabende daktari dhi nyiso ranyisi makineno to nyalo checha to temuru matek mondo mi yud kaka inyalo yud ne konyruok nikech kapo nono ni gigi wuok modhi modongo e ubo kaka daktari pimonwa cha seche ma ng'ato dhi malo to oboene bende wuok remo ipani ang'o madhi nyime e kit ngimane seche ma odhi momoko kuonde mopogore opogore chandruoge ma ng'ama miyo ni kata ng'ama nyako ni nyalo bedo godo to ngimane nyalo rochore e yore mang'eny matamre gi nono. Daktari kopogore kod rem ma iwacho ni en rem matamre gi nono, yiena mondo mi apenji penjo moro mayot e kind namba 1 nyaka 10 kwadwa ni mondo mi wa rate rem ni inyalo kete namba di rate kwa kete 1 to 10. Koro really different stages mag grades mag endometriosis. Tijo manena gi en stage 1 to 4. Kudi manena ko manena gi mild, just some few ninti cells ko matine manioko ma od nyodo. Antijo man koro stage 2 chako ubeti ni cells go medre mang'eny to ntiere bende adola mag gi loso mo chango moloso mbalamba lungu ya visions mago bende ntiere. Then ntiere grade 3 makori no kakoro apart from just gichako donje e muscles we chunga siem no kakoro sani koro kakoro gichako donje e muscles to magia visuals magia mbala magiloso go to gichako bedo bende e muscles yeah koro giko rem koro med mano ko grade 3 didi ko severe form makoro giloso nyaka assist kata na gikuot magi pie gi remo e gilo ne endometrioma koro form to magi addition ni mbala magi loso mako kai nyalo dino matongo nyalo wuok e ovary no kaka ginyalo kata cover matongo nyalo kata wuok even through the tubes no ka man tinya ka lining mar dod nyol ko winjo rem karo romo gi ngama dichuo to winjo rem kuonde gi yeah so mano is a different grade so based on grade mangato nigo pain opogore lakini en pain manyalo tamo ng'ato timo gige ma kawaida ndiye nyithindo makala ng'ato ni school no kakoro ndalo a particular time of the month nyathino ok dhi school tichwade ni nyathino ok school nyathino kethre kara en kit rem maengo ko nyathi mane nyathi mari ko ne kada page kuchopo secondary ko fail to jikia kit rem maengo nyathini inde class to ichwade ni en lazy nyathi manyako kara kit rem maengo kara kano di tiyo to time of the month makoro absenteeism kanja ponjo go di ponjo ke ngama di office go di office to jikia gi madhe mbele because awareness ni ping ego boss no go mana gidao kele kana ngama miyo ne gi chandro ko we kono ngama dichuo ido ka gi jawo is not very keen bet kode you can in a very uneasy you feel pain tisha kana ngama mbele ko they go picture to be okay anything yeah you can to jobo go be very do mang'eny every period ma en gi pad ma loka sate ati jogo bede ma dwe ogi bed 28 days and all the do ka won next week when he ongi is bleeding again and spotting in between so endremo masate pain and all that based on just any
the advice ni miyo mora mora ma nigi tabu mora mora menstrual health ngima ne kit dwe ma en godo ber mondo dhi daktar mondo ng'e ka be en endometriosis emokelo that problem. Oma en gi stages, stage 1 nyaka stage 4. Stage 1 iwacho ni pod en mana tiere kuonde matin tin, koro kuon stage 2 gi stage 3. Stage 1 stage 1 en matin. Yeah, it's just about, you know, the black parts gurme utego mago eremogo mago lining minor kanyo goro ka ni grade 1 to grade pod team na margimalo superficial tu poko giloso kata mbala kata dholago kuro kibire stage 2 kuro gimed mang'eny kendo gichako kuro loso mbala ge dhola lakini pod ok ahinya kuro adege na kuro de now gichako donyo nyaka iringo muscles iringo wall no goro yeah kuro adege kuro gisedonyo ma kuro they are even now filled with blood, you know, endometrioma kuro ma be kilorem sebo bende gi magi kud magi bust makelo jak bleed kendo jak kelo inflammation afresh onyalo kelo infections mamoko bende. Yes. En penj laktar kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu, chandruoge duto te ma inyalo paro wakelo ga lakteche molony kaka Dr. Miskela mondo mi opuonjwa kendo mondo mi wang'e ni gigi gin gik matimore. Kineno ka nyathi ma nyako sik nyisi ni nitiere kod rem maka kotimre onge, ma ineno ka ong'ielo rem mane loko dweche makamago tim nonro matut. Ka in ng'ama miyo samoro ibede achiel kod jaodi kata jahera ni samoro endo odhi modongo e dhood nyodo ang' nokel ni chandruok. Tok mano kende daktari opimonwa kacha ni samoro isetemo kata manyo nyathi bende kuom thuolo marom nade daktari to kiyudo nyathi ko kinyalo wacho ni intiere kod chandruok e tubes kata ne jogo ma igni 35 kadok piny ka isetemo mar higa achiel kod nyathi to en ni isetemo ni idak gi ng'ama dichuo kendo temo pile ok ni ng'ato dak Nairobi to ng'ato dak dala pana to ne jogo mosekadho 35 wacho ni bag dweche auchiel kusetemo to kuyudo nyathi to nyaka koro ng'e ni maybe nitiere thagruok koro bedi dhi ting'iyo ni dibedi ni mbala ma endometriosis okelo odino tube no koro nitiere test matimo mondo wang'e mago bana. Daktari to bende nitiere cases ma samoro ng'ato nyalo mako ich to entiere kod endometriosis? Yes, koro nitiere inyalo gamo remo to nikech kido mar iluongo ni chemical reaction nitiere kaka seche mar remo go ndie e pelvic area kaka gini tubes kama nitiere inflammation process ma dhi to kelo chemicals moko maricho e dend ng'ama miyo ni koro kogamo remo to ka ng'ato gamo remo to ich wuok gamo remo to ich wuok to kiani ang'o ma kelo gini ya ng'ato bende gamo remo to yudo ka en ich mok dongi ka odhi dwe mar achiel ariyo to ich chako wuok koro nitiere miscarriage gi premature labor mago be nyalo bedo kelo wach endometriosis no then kaka ranyisi jomoko bende ng'ato ka dhi olo pi to owinjo ka en gi remo oneno ka remo nitiere lach kata rem ya nti jogo bende ka to dhi e cho sasa mo dhi e cho maduong' to yudo rem mang'eny kabisa kendo onyalo kata sports bag mag remo seche ma odhi e cho maduong'. Kamano. In ng'ama miyo samoro itiere kod higni 35 kadok piny usetemo higa achiel to pok uyudo nyathi, rem bende thoro bedo godo, samoro bende ok en remo mar dwe ma kawaida, ineno mana ka sama tin dwe juma manyien en sate in gi remo sate inyalo chich. To daktari wacho kacha ok ni ng'ato dak Nairobi to ng'ato dak Mbita, en ng'at midagodo pile. Tok higni 35 kadhi malo en tok dweche auchiel. Ng'iyane ponono ni mako ich to en ich masik wuok ma daktari en penjo masebedo ka yudo mang'eny mokalo. Iyudo ka ng'ama miyo sik iye wuok sate ber kitimo nono nikech moro nyalo bedo endometriosis. Dogo chiemo ilunga wago mbaka mar ich mawuok sate itang'eni en topic ma chando ji mang'eny to en topic ma serious mok da her kadha wiye lakini one of the reasons achiel kuom gigo makele en endometriosis. Kamano. Daktari ponono ni ng'ato oyude ka entiere stage 1 kata en stage 1 onyalo kawo thuolo maram nade mondo mi ochop nyaka e stage 4 to seche motimore ni lokruok mage ma ng'ama miyo bro winje dendi koso gina symptoms kata ranyisi mane wawacho e kidieny mokwongo ka? Koro mokwongo nitiere gune risk factors kata gino ma miyo jogo mamine moko nyalo bedo ni gini ahinya jogo ni jogo tema ni kode nitiere ng'ama penjo ni ang'o makele koro nitiere kaka racho nitiere jomoko ma oringe remo ni ka nitiere watni moro kata mama ugo dau mane nigi rem seche ma en dwe to ka nyige be nyalo bedo gi problem ni koro nyalo bedo ni genetic gi ma ringe remo wano mokwongo. Mario en ni ka ng'ama miyo mobuodho kapok ogamo remo mokwongo ni ng'ato maybe kata jobe gi 30
ngwen kapok igamo remo also ni delayed first pregnancy ileo maybe actually ito mo take school kata college ito be mondo go teach mondi kati yo kala mondo kungo kendi mondi so the imedo rito mokigamo remo kuma nyalo kelo risk factor mar video endometriosis then tie jogo bende kaka to no chako yudo dwe ka pod tin penyi ne ignya paga chiel kuni ali menake kaido chako neno dwe chon mapema nyalo kelo problem ati jogo bende man odhi oyudo dwe for long menopause delay manzo ni chako neno remo chon or chako neno remo for a long time mikalo menopause jogo man remo lal after 45 years jogo go 54 jogo go 60 yeah in short the more maybe exposed to estrogen hormone ni benyalo medo that risk then beniti jogo man nigi dwe ma chuok ma en kama beri dwe ma 28 days and maybe shorter than 21 days ko mano bende medo risk tinyalo yudo tuoni kataka ichako dwe maybe kai jegi paga dek or onyalo biro katikati maybe from nowhere kai ja 25 or 27 eko chakre ko kali mo nyak ndie kama chakre godo yes so based on that severity okini ni yo madongo no med sate you be need gi that grade 1 to obedu na grade 1 jogo be happy racha no nyulo na grade 4 na no chakre godo yeah ko okini mo ni at no progress ni grade 1 to 2 to 3 to 4 era ni depend ni extent man cells go yeah ko kana ni sikani ko mai grade 1 ni gimana very few cells anio ko gimana ebi malo just superficial yeah talking ni gine pe gimana ko mai ko bedo mangeny with some slight additions lakini poko chako bedo gimbala ko dig in muscle yes ako manaka ko dig in kino ka mbala ko ngeny then gipongo gino endometriomas giko gipongo gi remo bo pongo gi kuno yeah ko depend ni in HH ni which grade ma obedo diagnose ko cheki kamano ma onge gimoro no progress en inyalo nyuoli kode tido rie grade 3 kata inyalo bedo kode to bede grade 1 no to sika nyaka kanyo kati pimonwa gigo manyalo miyo ngama miyo ntiere kod thuolo mamalo mar bedo kod chandruogni ichako neno dwe kata nyathini manyako chako neno dwe ko tin ne higni 11 in ngama miyo samori se dhi mikalo menopause to podi nena remo tenenia deni en exposed to hormones mane daktari wacho ka koro angno kel ni chandruogni kata nyalo kete thuolo mamalo mar bedo kod chandruogni kopogore kod mano daktari bende wacho kata ni nyalo ringe remo teneni watni moro ne tiere godo wayu moro daw moro ne tiere godo in bende inyalo bedo kod seche mangato se biro kod ranyisi gi daktari to utimo diagnosis ka ugombaka ngato biro nyisi gimo winjo koso tiere pichni mugoyo tiere gik mutimo mondo mi confirm ni ma endometriosis grade 3 grade 2 grade 1 yeah koro gimangeni miyo jo piny sandre kabisa en ni diagnosing tuoni okyot gechini in keneno remo nyalo wuok e health center to yudo me wido nurse kata clinical officer moko lonyi gi dogi munya antibiotic mono in infection to mi panadol ina to wey kani kodi di hospital gi to ked konyruok kata mana general doctor moko lonyi weche mag thieth mag joma mine ok nyal ng'e kata go mana picha seche moko ok nyal nene maber koro ber ka seche ma isedhi hospital matindo gi to pod onge improvement onego bed ni dhi itero hospital neno daktari molonyo thieth mag joma mine ma kit mbaka mogo kode to chako ng'eyo story to dhi to otimo ni examination ma seche moko ka daktari otimo ni digital vaginal examination ma oketo lwete ko sako gloves to otemo ng'iyo dhod nyodo kuondegi ka bedo winje nodute ka gik mokuot e lining seche moko ne palpate odhiro igi malo to ong'iyo ka bende do winje anything mokuote uterus to mana lony ma training ma nyaki ng'e mano mokwongo mar ariyo en ni onyalo timo ultrasound to ultrasound en gima ong'iyo mogik e ultrasound en mae endometriomas otemo ng'iyo ka bende nitiere gigo mo okuodo remo to ultrasound nyalo bedo ni en normal nikech endometrioma ni bedo mana stage grade 4 ni kidhi ng'iye moko gi to bo wuok negative to ultrasound ngini mana test most of the time you did hospital ma bacteria tindo gi yeah then the hospital ma maybe county referral ka gi MRI to daktari mungu nyalo timo MRI manyalo ko nyalo chako siemo gigo maler lakini any gold standard kata the best ningio in severe cases kama goto osetimo ko yudre en ni dhi timo laparoscopy
laparoscopy ni en itiere theater to kose itiere theater to itiere cameras mi itucho yi painlessly tiketo camera ting imenyo gi torch tikolo ineno gena through direct vision screen tung'iyo to makitiwo to ka oseng'igi gynecologist moneno niya ni bang' neno gino nitie gimodhi timo bende onyalo amua to gologi nitie forceps moro mairi tinenogi ikwanyogi achiel kachiel ma kata mana ka nitie mbalailago additions go to ng'adogi mo release gi motem ka tube no block otem loso tube no mondo obed open again koro depend gi kaka daktari oamua timo. To seche maluwore kod kaka daktari ong'ado no to kiko beda ng'at miparo ni laktar ma akiki dhine ka black ma adhi ir laktar molony e tuoche mag joma mine gynecologist mondo mi otim nonro makende yienwa wakaw yoyo nyakora Ramogi Ajiwang' ka waduoge kidieny mar adek to adhi online mondo mi penj duto te ma inyalo bedo godo nikech adwa ni penj laktar nikech kia kelo chandruok kik isud kata matin. Women are the pillars of society, breaking barriers in the workplace and their communities. This March, as we celebrate International Women's Day, Viusasa honors and applauds the incredible women in media and entertainment. Their work enlightens, inspires, and adds meaning to our lives. Just amazing. Happy International Women's Day from Viusasa. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala, pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e technology kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Planning the perfect Easter and April school holiday getaway? Make unforgettable family memories in Dubai in a View Travel. Starting from $1,451 per person sharing, enjoy 5-night stay with breakfast, Dubai Parks and Yas Island theme parks, Dubai Aquarium and Underwater Zoo, Kidzania, Global Village, Desert Safari and Abu Dhabi City Tour. And yes, your entry visa is sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Waya anu ya nyalo wili kaka anami luor. Omyo in kikidonja wachne sani. Unjeri ongelo so weche donge anna wacho no sani kushok nyalo